Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Wachako ni piny owacho singo tiyo kanyakla gi Kaontis mapacho ka mar nyayo dongruok e koro gwenge. Maendi nowachi gi jatend piny Kenya William Ruto e romo manokelo kanyakla jotend sirkal madhi mbele boma ma Naivasha, kaunti ma Nakuru, kama nokwayo jotelo mamoko mondo riw lwedo governors mapacho kaendi. Ma biro ndalo machuo kende bang' governors mapacho ka dwaro romo gi piny owacho mamalo e wi rem chwalo omenda mag Kaontis go kako winjore. Romo madhi mbele mokelo kanyakla jotelo manie piny owacho kod jod bura mag Kenya Kwanza nodonjo odiochienge mar ariyo. Riwruok mar governors mapacho ka noyudo thuolo mar twak gi piny owacho ewi moko kuom weche magiwacho ni osebedo kakelo ng'ikruok e tend kor gwenge mapacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto singo tiyo kanyakla gi governors mapacho ka kaka yor nyayo dongruok e kor gwenge kaluwore gi chike mathurka. We view the county governments as an asset and as an ally and a partner for us in the delivery of the plan for the people of Kenya. Ruto kwa jotelo mamoko manie piny owacho mondo mioti kanyakla gi governors to kik gipiem kodgi e yo mora mora. Understand that the counties are our partners. They are not our competitors. They are our partners. And there is a very big opportunity by us working with counties. And we lose that opportunity if we don't work with the counties. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly. But if we are going to hire officers that can be done to do work that is done by county officials, there will be a clash. Jakom riwruok mar governors Anway Guru wacho ni gisebedo ka gitiyo kanyakla gi piny owacho gino mowacho ni osenyawo dongruok e counties go ka koro okwayo piny owacho mondo mi ochwalie lwete kata weche mamoko mosebedo ka ng'iko chenro mag counties. And I think the best way we can do that is when we work together in synergy. Look at the things that we have achieved in health when we have met halfway. The things we've achieved with cooperatives when we have met halfway. If we can just do that with the few remaining ones in agriculture and in health, I think we can go a long way than if we started push and pulling to replicate functions and duties that can actually be carried out better by the county governments. Ruto nyiso yie mare ni ochumi mapacho kantiere kama kare kendo oganda jo Kenya kik bed kod kibaje. Even in the management of debt, they have now made sure that there will be no time that Kenya will be expected to pay $2 billion in one go. There is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation. And you end up with a kind of situation where we ended up with the dollar going all the way to 160. The market has understood the strategy. They are quiet now. Actually, we have no noise. And the noise in the exchange rate is actually the positive noise. That is, it is appreciating. Romo na mageto ketolai makare e chopo singo mag piny owacho kokalo kuom kitelo makare biro rumo chieng' tich adek. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper